Jadung Charles, winjo kaka wakilo loso. Awinjo? Yes. Kawene mapiyo piyo nikech thuolo bende ng'adore sani isiemo na wang' tich. Ana mor gi wakili. Yes. Mano mena inzi ni kel ng'amo dhi skul ka. Nwach owuoyo in an organized way. Kinyalo go mbaka. Owacho ni oyienegi mondo gi work together as arms of government. There's a way maginyalo tudore godo kamoro achiel magi por wach. Kendo chako wacho ni kata mana Chief Justice nyalo wuoyo gi President. Kata mana gin chike magikalo e Parliament nyaka dhi for consent ma President koka mondo gibed chik kaka dwarore. To gima most important en ni President en dhano. Kendo President nigi government mare. Kendo President nigi manifesto mare kako dwaro ni mondo oran chik. Anda wacho ni kama President odhiye marach to nyaka bed corrected. Gima ber kabisa en ni Constitution 2010 no biro gi serious limits and limitations. For example, wan gi Judicial Service Commission ma kopo ni ajaj ingeni chik nitie limit minya kethe chik kata chik mindiko ni kata kin judge kindiko chik. Oluoch kaka wakili can clearly say ni kai okitime consistently to the law. Katibed maber machal nade nitie judge moro thurwa kamiluongo no Odunga to nitie moro miluongo ni what is his name, that guy from Korea. Gin joma ndiko chik Korea is chacha. Gin joma osebedo confirm ni gindiko chik ma katitero mane Supreme Court to tek sana. It's very rare. Aparo ni onge chik moro magisendiko ma kata Supreme Court osewito oko. Gin a few people minyalo mention. So it's easy to tell ni judge ni ondiko chik ni marach. Omiyo any judge manyalo dhi in bed with government against the law and ngama is not safe. And I don't see why Oluwa should be worried because ka judge ondiko chik. Tok samoro ji bedo worried. Just a minute. Ka judge ondiko chik. We interject matin mondo ikawe kanyo. Samoro ji bedo worried nikech gini timore sani by the time obro dhi e do ma ng'ato fwenyo ni gini chudo ka gini no setimore so sai nyo ng'ato kata jogi are very brilliant. Kendo giluwo gigi very very closely. Ni winjo ko wacho public participation e wach mar ute. Wacho ni problem mar ute onge. Nwach kata ODM nigi affordable housing. Gima complain about and the process of reaching there. And therefore, one gi kaka Attorney General in government, when such issues are raised, to come up with a solution, maginyalo solve both those particular problems. Katamana Judicial Service Commission, kangato ka particular judge ukti maber, to Oluoch gini have capacity to present a petition against that particular judge. In no threat, me watch, President threatened. Yes, enango. Kata gin gi that ability. Nyiso ngato ni bwana, kata mana judiciary ginyalo nyiso ni judiciary. Kudhi e bed gi president, mu timo the wrong thing. To one code. Gin gi momiyo gidwa threaten joga, I don't know. Ka gi feel ni president threatened judges. Shida kuma nitie. Ubende, adwaro ka threat ni nyalo miyo judge. Ka threat mu wacho ni president miyo judges. Yes. Nyalo miyo judge the rule favorably to him. I feel ni jogi bende. Uripochis judges. Shida ni kanyo. No, we bondi. Doge get different arms of government. Yes. Iwacho ni bas executive owacho ni bro deal kodu. Koro aneno ka ubro dog side by judiciary. Yes. Wabende warito kutemo because wanto be mwachiwo pesa e government ka wan allocate pesa. Kutemo to wabro tero kanye JC unless systems mag sirkal otimre nadi or collapse, then inyalo wacho ni such issues can come up. But gima dwa ni mondo wa understand ni president and human. Let me tell you. Kata mane odi. Wach moro marach kabisa. Kata mane odi. Kata an Owino sani kana anyalo bedo president. And ani hika koro dhi mang'eny, I may not reach there. But kata mane odi sometimes inyalo suspend the house constitution. Kineno ka ji dwa bedo rogue. But it is not legal mondo president to suspend the constitution of the country. But at times, Nyalo misbehave to an extent. Gik moko timre piny ni. Again, I'll watch anywhere about constitution. To saba gi demonstrate, giwango ndara, to giloro ne mtokni, to giwango mtokni, madhi Kampala. To seche go suspend the constitution. Okay. Oloch na nigi wach moro kuma hii penjo ni shida ni kanya. Ingeni wawacho gani